Fred, inene nade. UDA no go kanko so ne ntire both kunde moko. Victor, kangi tadwa range gi Kaluo, ahinya Homa Bay. Nikech kanye makoro wapime gi ODM ahinya. Penjo mekwongi penjo mokwongo nta ang'o momiyo yiero mag duond buche gi important. Tiende ni gimiyo jopiny ownership. Gimiyo jopiny mondo gine ni duond buche gi make gi. To Victor, chien kacha nyoncha ne wawacho tugo moro kae ni tug pesa. Manyo wacho ni gima dhi nyime ka ibiro neno kama koro UDA jothung'o godo ODM ni gichomo tuk pesa tir. Ing'eyo ni kanyo wang'eyo wach mokwongo tincha wayudo ka UDA ne nigi advantage nikech gin gomenda to yiero gi dwaro omenda. Kae to ibiro ni katudoko ni koth ne nitie mapek kuonde mang'eny to ka ne ng'iyo ni yiero ni odhi nyime maonge ng'ingruok. Nikech ing'eyo gimokwongo ne giyiere polling station grassroots mogik. Bang' jumbe ariyo koka gibiro yiero delegates ma ward kata kaito gidhi e constituency kamano. Okang' machielo king'iyo okang' manyo UDA ogoyo ka okwa diemo wang' jogi nyo ogoyo okang' mar ariya nikech nyo gitimo gima ji mang'eny samoro nye paro ni ok ginyal timo. Aparo ni jok ma UDA oketo Kaluo gin jogo ma wigi ler kendo paro. Nikech king'iyo kaka nyo gidhi gipango gini gi ODM gi Homa Bay kende kaka nyodhi. Victor, ing'eyo ni kaka Ken wache mondo mi inuang' ng'at morwako law maratong' Kaluo kendo sani koro giwuok ayanga ma giriedo kendo girwako gud ni wan to wan jo UDA. Magi gin gik mane ok nyal timore chon. Koso en ni Jaluo molony nikech Jaluo oluoro chik mar mesa sama ji nie tao okiwuo nikech dhogi opong'. To lony ne ni ochakore ka okidhi tao mar nyawadu koko gwelie. En lony mar Jaluo manyo neno koso en chenro mar party mar UDA. En chenro mar party mar UDA. Oken ke Jaluo pod en Jaluo manyo ntie higni 20 mokalo. Gini ncha ne ok nyal timore ndalo Jubilee. Ntiere kaka jo UDA gi nyo jipanga maber. Aparo ni wi ariya dek moko masamoro ntiere. Masamoro ne ok nyal nene pap kacha. To ntiere kaka William oketo gi ma strategic thinkers. Achiel kuom gi ibiro ng'iyo kwano maineno ka kama Raymond Omolo nitiere kanyo. Ok ibi nene kogo siasa. Machaje serikal. Ibiro neno ka ene serikal. To Victor, bedo ni nam wiyo piyo kolo ni nyang'onge inam. Erokamano Roslyn. Koro Victor kapo ato kenda bro program. Roslyn wacha obado gisa ni sauri mokono. Anta bo program jowete.